Wang'eyo tuo matuo Kenya. Sama ne William Ruto oromo gi nyithindo gi mbui, ne ginyise namba wan ni idwa riambo ahinya. Duokie miriambo mari chien. Mar adek, weche mag ndicho. Magi ok weche ma nyaka ji bed e twak eka we. Kaka koro nek mano otimore mar Albert Ojwang' cha. Twak ok nyaka bedi eka ji owe. Weche mos extrajudicial killings minego anega ji obila chama chama ji to dhi mae momiyo nchi neno ka jakom ncha no mos oloso kawacho ni obila ma wan godo en obila mane wakawo kuom tend jowagunda mane waloko mana uniform mar obila to wakweno mana lekegi ni aa in ibor in kwaneno irambati tiendi dongo iromo gobila mi jakom okoni kaka ne wang'iyo obila mong'e ni obila tije tij ting'o runge gi goyo jopiny nyaka koro pogruok ye bedie training mar obila gi nyocha nago mbaka malach ahinya gi Charles Owino on the people's bench kocha minwang'o ka mindset mar obila nyaka koro loki ok obila te obila gi beyo malich kendo ang'e ni thothgi winjowa obila beyo but achiel achiel manie iye ka to samoro maricho gi timo pach jok maricho Victor ok inyal wacho ni idwa ni ilos gi ng'ato to kiny ichak ikaw nyathine inego Tek. tidwa ni obi e mesa mondo ulosi to obiro koywak jakom neno mbele noneno e yiero mosekalo chien kacha Victor 2017 kobilo onego jowa ka ywech mowacho ni aa ochakore gi 2027 king'iyo thoth jok mane onegi e dhano 1300 gi wiye thothgi nonro wacho ni ne nigi risasi e ringregi to mano bang' yiero ka bang' yiero jok minego thothgi nigi risasi kata mana sama waloso e juma mokalo ni 31 nochwad piny thothgi nigi risasi jong mano en adier mano ok ochuno ni nyaka losi e twak weche manyocha nyithindo gi loso ni ne giwuoyo weche mag SHA gi Linda Mama kaka to doko ni piny owacho jotemo kaka gitemo ni moko nitiere gik moko ma jogi wacho ni a twak to mana mbinu ma William dwa ni mondo mi oti godo mondo omed betie e loch koro wan gi katiba maler Victor mak mana ni katiba ni mana kaka nyocha ne Oduro Ng'wen joluona juma mokalo ni jok mane okwong ket katiba e lwetgi ni ne jok mane ok oyie kuom katiba ni ne gin joma nopinge William Ruto ka nodonjie gi President Uhuru Kenyatta chunygi ne onge e katiba ni koro king'iyo kuom chike to wan godo chike mag yiero wan godo adi Victor Ng'eny mano kabisa. achiel wawacho ni kuom lipot mar NADCO manyocha eka ji ni ji budhi Bomas. Bomas ka Yes. BBI nobiro gi gik machalo nade samoro inyalo wach ni pach nyithindogi ema ne onge to ok en pach nyithindogi kende nikech piny bende ok los gi nyithindo kende koro gima miyo jo Kenya bedo gi to mamiyo twagni dhi bedo matek tanyisi ni ok odhi timore en ni ke kuom chike to chike nitie ketogi e tim E wach. mana kaka iwinjo waloso kuom IEBC ka ni gik moko to biro timore maber ndi kendo ibi pedhi but koro giko keto chike gi e tim e kama koro bedie ni wach onge wan gi gima waluongo ni impunity Wang' teko moro nitiere. wang' teko nyaka chop kama koro onge ng'ama nie wi chik sama pod jotelo moko nie wi chik ma ng'ato nyalo timo gimoro to odhi godo impunity tiende ni nyalo timo gimoro to ng'a onge ng'ama ndhuni ikalo godo nikech ineno ni duong' moloyo chik ka pod wanie okang' ma jotelo neno ni giduong' moloyo chik sani endi ka ji loso Victor nyaka sama walose ni ng'ama nonego Musando wakia be onge jela koro wan gi selective justice miyudo ka nitiere moko ma samoro mineno ni piny owacho chalo gima otimo tikano koro nyaka watim gik moko William Ruto nigi tich mayot malich mana mar timo kaka katiba Katiba dwaro Kende kende. koluwo katiba no to gi chike mantie chike ng'eny kendo chike thoth weche machalo koro kaka mag mibadhi gi be nyaka dhano chak bed ni wach ni koro Victor chakre kawuono koro wawe bedo gi mibadhi koro jakom to nyo oloso kaka ng'ama wuon piny kaka ng'ama samoro koneno ka dhano tho e ndara to bedo ne malit to penjore ni to ang'o madwa timie gini nikech mbaka te ma nyaka ji go nikech jok manyo paro ni samoro ginyalo donjo e state house kacha gigol jatend piny gilaw mano bende ok nyalre gimedo mana tho e ndara gimedo mana tho koro nong'iyo koneno remo machwer mang'eny To ng'iyo ni gima giko ni wach to nyaka bedie, loso nyaka ji lose, lakini lwasi mar loso ni ema koro bedo matek. Emomiyo ka e gi dweche higni 2 ma odong' gi, wenge ji te ka Disemba loko ni e to en siasa. Nikech kata sama walose kodi ni liete te, gimoro amora matimore e gweng', idonjo e gweng', jasiasa modonjo iwewa nade? Yudhe riti ji te. Koro mind time, nikech siasa bende nyaka bed gi environment ma dhano nyalo pare ni to conclave ni dware idwa time nade to gi gigi. To ok apar ni kokalo kuom intelligence ni William Ruto kia gima onego otim. Ong'eyo. Sirikande ong'eyo, kendo en bende owuon ong'eyo. Moko bende nitiere moko nyal timo nikech kotimo to hinye, nikech Uhuru bende notimogi. Kibaki bende notimogi. Je, nonyisi ka ndalo ni sirikal duto te ochido. Ka nitie gima ochido e piny mamwalo ka, to en sirikal. Emomiyo waziri kodonjo kacha to okuongo chamo muma ni ok obi chiwo siri mag ang'owa? Mag sirikal. Mag sirikal, mag cabinet. Sirikal nigi siri, to en sirikali. Kaka Ken wachega, en siri malitie moloyo. Iwinjo? Sirikal ka ema dhano koneno ni ka nyaka duok ngima jomoko piny eka mondo mi piny obed makare. To sirikal nyalo make a decision ni ka mondo piny omed bet, to dhano 100,000 nyaka dhi. To gidhi, to piny omed bet. Piny duong' molo dhano. Piny duong' molo dhano. Koro mae emomiyo jakom to yudore kama tek nikech ipenje ni to dak ilosi. Kaka olosie, bwana ma samoro osiepne ni bende samoro wiye tek kokoko. Nikech konyise gini, achiel kuom agenda mane giwinjore, agenda 10. Ne en weche mag neno ni jogo manowito ngimagi pacho ka bedo compensated. Luor nyaka ratiro mar oganda. Luor ratiro mar oganda. To ang'o mosetimore nyaka kawuono? Sechego ineno ka ndhicho gi ema medore. Abductions. Ema medore. Sechego ineno ka nek mag nyithindo e ndara medore. Koro mine keto jakom bende kama tek. Iwinja? Emomiyo seche moko ineno ni wanyisi ka ni William Ruto kata igombo wacho gimoro maber e wiye, samoro bedo matek. To William bende joka thung'e nikech koro nwang'o ka nitie jomoko e tok Gen Z gi ma ok Gen Z gi giwegi. Nitie weg Gen Z gi mamoko ma ok dwa nyiedhore e lela. Ma koro chwalo Gen Z gi. Koro mine miyo piny owacho bedo kama tek, jakom be yudore kama tek. Ma gima onyalo wacho ni, an awacho koro ni uwuo, ka ok udwa wuoyo, to gore uru chieng' moro ka leke ute oserumo. To ubiro biro ka uduto un rafuoge, ma ng'ama nyalo kawo wadgi onge. Nikech en mana pare molieko. En olieko paro. Proposal tu. Yes.